kujiendeleza kimasomo na kimaisha. Jotelo mawuok e kaunti ma Garissa okwayo jonyuol mani koda nyithindo man koda ng'ol mondo kik pan nyithindo go e mier. Ka gilose kinde yango dichieng' ma jogo man koda ng'ol e piny mangima, gavana ma kaunti no Nadhif Jama owacho ni kaunti no keto kenge mopogore ma konyo jok man gi ng'ol e sama ikonyo gi yudo gik konyruok. Komishona mar kaunti no Ramadhan Mwabuzo bendo kwayo joma ong'ol mondo riwre kod oganda e yo makare kokalo e chiwo kwayo ne migepe mopogore opogore kaka okang' mar yudo orak. Unapokuwa unaona fedheha au aibu kwa kuweza kuyaweka mbele maumbile ya yeyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amempa, basi wewe una udhaifu wa imani na kidogo kuna shida katika fikra zako. Kwa hivyo katika familia tunataka kusema kwamba hebu tuwaunge mkono wale wenzetu ambao wana mahitaji maalum. This is among the few counties, probably the only county which has a dedicated department for persons with disabilities. Na hiyo hakika mimi ni furaha kubwa kwangu kwamba niko na chief officer and a whole department that is attending to this very, very important community in our society.